gi wachni mogik. Wachna mogik nyalo bedo in 3 points. Kama tiyo ko awacho wach value for money. Taparo ni na our private conversation also it came up. Gima watimo ne japiny. To ilaria wacho wach public participation. Value for money. Bende timo ne japiny gima odwaro machunyi agombo ne mondo timne gima chande kusitiyo gi pachi. To in iwuon be kiboka wako japiny tiringo go kok ing'eyo whether it is possible or not. Tai bende biro gi gima iwacho ni we are like using this word, this governance, we are creating value chain, we are creating onge ya pesa momigi kwa malo kata pesa mika ukuom gi chiro everyday tiyo negi. Mano mokwongo. Iwinjo ka wawuoyo about documents ka. Ntie advisory documents mang'eny ma counties gi nigo, governors ni kod gi, including ntie wach moro matek kama these governors must do. Bingeni most of these counties onge audit committee. Don't have. Mano gima giyuarego gi auditor general. Tiende niya, committee ni en committee mang'iyo ni to is there value for money mwawuoyeni? Pes japiny tiyo nang'o? To kama ka department makama to giwacho ni gitimo kama be gitime. Kapok auditor general obiro irwa ka, wan ready machalo nade mar duoko penjo mar the auditor general. Committee no onge most of these counties, but ok ni nikech jok manyalo timo tijno, it is deliberate. Idwa na kwal to timo nade okuwe. Iwinjo gino. So as much as gionge the audit committees, mano nyisi ni kata mana the internal audit departments are weak. Tiendeni gimielo wer ma governor wero kata gimielo wer ma the office the thieving officers timre nade wacho. Koro what angono mwatemo wacho kata mana those internal audit departments ibro yudo ni in one way or the other, in as much as they are weak kata ok giti, in one way or the other they have documents magi sandeko magi miyo the necessary authorities. But the problem is documents they are very beautiful, well researched on, factual, but they gather dust wherever they are. Tinani onge ngama is working on them. Dabed ni wan gi advisory documents to ntie kama ji bete piny ma ji wache ne bwana gini owach kama. Let's implement. Gima CPA riko wachocha. Implementation is a big problem. So therefore, kawan gi advisors and we have advisory documents, please let them not gather dust. Wati kod gi mane momiyo jolony bende niga tie. To lony ok en go mbaka. Lony en go mbaka gi documenting gima nitie, so that all the time you can do a reference. To governors must also be willing katieko ni onego bed ni gibende giye ni kuonde moko gikia. You cannot be a Mr. or Miss Know It All. Ok nyal bed ni ng'eyo gimoro amora. To ok nyal bedo ni mikiacha be ko wachni to kendo kori ng'eye. Ko nyisi ni rach kama to in kori ng'eye. To sama poko wachni to bende kiaye. Governors must be flexible to listen to Japany, listen to advisories and be ready to work for Japany. It is not news mathin musetimogo. Actually, kibedo elected ni tine Japany. It is not news kitiyo. It is news ko kitiyo. And gik moko kitimo ge mwabro wacho. Ero kama na inya hilare gi wachni mogik gi paro ne sirikande mag